Kony members mag duond burano ero e yor ndikore kaka jogombulu kendo gimany kipande ne hikruok ne yiero maduong' ma higa manyien. Maendi en kwayo mabende okwa kod Peter Makodida e kinde mabende oromo kod jotend ODM mawuok Chula Mfangano e Suba County bang' yawo apis mar ODM kono ero. Makodida mabende olap dhoge ndong' ne kom od bura ma Suba North bende ojiwo party leaders kata jotend party go eko duto sir lwedo e chenro no ero mar timo registration ne jokanyo mag duond od bura mar ODM. Koro chama angentie women league doge unka abro kwayo hugik mokariyo ma messages a day no jo chamo kan mondo akel number 1 wa mesra ni jo obet members mag chama koro wabro konyo ngesani no koro wabro uchure kodu mondo wane kaka jo wabro bet members mag chama nikech kata ka airtime muoge to kuothe kor gweng tiko ne man chiwo da be ni ja ODM tiko kori ni ni to ODM ti donje na chak airtime na seoro ni sibi tiko ni biya kitambulishi titi man tek tikete ma ya chama koro mane tiko wabro tiyo kodi mar ariyo nyaka waber gi kura no kura ni udeyo mane nyaki bed gi ID koro wabro tiyo kodu onyisa nyaka beti kodu nyase wuo gi jo kipande juma chakre juma manyien abro tudora kodu ulosi kor gweng' ni to gweng' ni ere kaka dwa poge mondo jo kipande go wuotho dhi e kor gweng' obiji kipande seche maduogo no jo bulu be ni kodgi gimanyo jo kongo bulu to kipande be jikao to chama be ukete mano to te mane kadwa kony baba konge ni baba oseng'eyo ni telikao deep state osedonjo dongo sambe ane deep state to mano bro bet maber deep state maro die mantie mano bro bet maber ka baba ni kata to jofuba ma osegundo ni Peter Makodida ni e bathe kanyo dongruok moywago ni skunde anyisou ining'e kaka lweta pek ka wacho gimotate itimo to ka sani asebet katime as a private citizen to pesa wabiro ma CDF 1.23 billion shillings over the last 9 years. Kang'eyo Mfangano ka kanyogo kwan gik mosegere higni 9 mokalo ok rom kata million 50 to Mfangano kaloro gi population margi ne gere project moseger Mfangano ka gi basaris te ochop million 450 koro